bende twak madhi bedo karkae ka wabedo kod jalony weche mag siasa Tom Nduko mondo kono limuru wan tu kod mai mar adek ne chal nade. Kamachielo jotend migepe mag arita kod jolweny Kithure Kindiki kod nyawadgi Aden Duale ne otelo odiochieng' ma kawuono e nyasi mar yawo ayanga osiptal mar obila mano e kar dak ma Mbagathi bur Nairobi kachiel koda ka e kaunti ma Kiambu e gwenge ma Ruiru. Od thiethno ni kod otendi maromo 150. Dwe mar 11 higa mar 2021 mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne oyango gedo mar od thieth moyiedhi ne obila ma pacho ka. Kawuono higni 3 bang'e migawo mar arita kokalo kuom jatend migawo margi Kithure Kindiki orwako osiptal manyien mar obila mayudore Mbagathi kaunti ma Nairobi kowuok kuom jolweny ma pacho kae mosebedo karango gedo mar osiptalno. Yangore ni od thieth manyasani no ni kod thuolo mar ting'o otendni maromo 150 kendo gere gi omenda maromo bilion 1.2. We are happy as the Ministry of Interior to receive this facility, which is the National Police Service Level 4 Hospital here in Mbagathi, from our brothers and sisters from the Kenya Defence Forces. The state-of-the-art facility stands as a testament to the unwavering commitment of the Kenya Kwanza government and KDF to the well-being and welfare of our citizens. With a bed capacity of 150, ample water storage for both underground and overhead tanks. Ekinde mokalo, moko kuom apisas mag obila kod jolweny osenenore ka dondore gin giwegi. Kindiki bende onyiso mor mare ka oneno ka obila tiyo machiegni kod jolweny e tayo chenro mopogore opogore pacho kae. I see the collaborative arrangements in terms of programs, projects where our KDF and the National Police Service are working together. I am a very happy minister. Rang'iny mar osiptal no bende okwa jotende mondo ritgi moloyo ketogi e lwasi ma ok ni kare. To make sure that the facilities that have been put here, the buildings and the medical equipment, are maintained in good order so that the good standards that we see here today are not run down. Sani koro obila ma pacho kae biro yudo thuolo mar yudo thieth ka dipo ni gihinyore ka girakore kod jonjore kendo en fuong'ruok makende ne apisasgo. Sirkal bende osingo miyo anyuola mag obila lwasi makare mag kuonde jot, somo kod weche mag thieth. We are sure going forward now they have a facility in the event that they get hurt by the enemy. They have a place they can be evacuated for treatment. We will make sure as a government that the health care of you and your families, the shelter and housing that your children and your families will call home, and the education of your children will be a top priority. En geno mar sirkal eneno ni osiptal manyien mag obila biro kelo geno ne jopiny kachiel koda ka anyuola mag obila maketo ngimagi e lai manyime e rito piny Kenya. Ensure that this hospital serves as a beacon of hope and a healing for all who seek its service. May it stand as a symbol of our collective resolve to prioritize health and well-being of our people above all. Motelo ne yepo mar osiptal mar obila kawuono, Kithure Kindiki kod nyawadgi Aden Duale ne oyawo osiptal mag apisas mag jojela kata prisons kendo ne gilero ni od thiethno biro rwako nyaka jopiny mantiere alwora mar Ruiru. We have also agreed with my counterpart CS Aden Duale that we will be again in our facilities reaching out to the surrounding communities and general members of the public.